kendo negi play to the gallery ne on source revenue ne ok gichok malong'o. Ang'e kaunti moro mane choko 200,000 to ka gavana manyien odonjo sani gichoko $1,700,000 sani $1,700,000. Koro tiene ni jogi counties gi nyalo collect revenue ma iwinjo nigi koriw counties 47 nyalo bedo 320 billion. Pare ni 320 billion mo mede 400 billion magidwaro cha is over 700 billion. Prudent utilization kane wanyalo tiyo gi pesa ni maber to kendo gi kolure gi chike maber. Pesa ni oromo loko ngima jo Kenya me kor gweng'. Pesa ni oromo chulo jotich kendo oromo run affairs mag county. To wach mar ni jo governors go nigu ledhi matin mano to anana National Assembly okanyal wacha eni lakini inyalo gima nyalo konyo governors owinjo gi ket system machalo e-citizen kama collection onge cash bedo cash digitalize collection of revenue. All county governments owinjo gibed forced owinjo chungi ni onge ng'at mowinjo bed ni collect cash ichoko to dhi direct and it should be integrated gi government systems ma collection mar governors reflect at the national treasury makoro ng'ato ok dhi bedo go ledhi ni an achoko $200,000 to karo choko $800,000 ma dhi close gaps mawuok kuom counties mabe koro sirkal neno na dieri jogi be konyo wa choko revenue makata ka koro gidwaro nwa migi billion 400 ni ang'o ma mono wamiyogi koro nyaka